Nying Nyasaye duong' nyadichiel kendo jawinjo mara kuom ng'wono kod hera ma Nyasaye timo koda odiochieng' ma kawuono mondo warom kodi kanyakla mondo wawuo kuom wach Nyasaye ma Nyasaye orago kuomi jawinjo mara e Lolwe TV ka kod okinyi ma kawuono. Jawinjo mara kendo janenona, chunya mor kuom wach Nyasaye ka wachako higa manyien mar 2022. Chunya goni Nyasaye erokamano ahinya kendo chunya gwedho Lolwe TV kuom wach makende, kuom ng'wono ma Nyasaye osetimo mondo wabed ni wanyalo gayalo e Lolwe TV ka. Kendo kinde duto anyalo wacho ne oganda magwa mag joluo ni ma e TV marwa kendo ka Nyasaye oaye kodwa mabor, chunywa goni Nyasaye erokamano janeno nikech e ng'wono ma Nyasaye timo mondo warom kendo wawuo kuom wachne. Wach Nyasaye mwaseyalo e Lolwe TV ka osebedo konyruok ni ji mang'eny kendo ma e wach manadi mamiyo dagomb mondo awach ni jawinjo mara ni ka wachako higa to wamed lamo ni Lolwe TV ka, wamed bedo jawinjo mag Lolwe TV, wamed chung' kod Lolwe TV mondo Nyasaye otimnu TV ni maber. Ma TV marwa kendo jatich jotich Nyasaye jatelo mar Lolwe TV ni wachiwe mbele Nyasaye kendo agombo kabisa ni ng'ato ka ng'ato kuomwa mosebedo ka winjo Lolwe TV, mosebedo ka neno Lolwe TV, mondo wachung' kod Lolwe TV ni walam ni jotelo kwachako higa, wachung' kode kaka girwa ma en marwa, ma ma jaluo wadwa kendo Nyasaye Muma wacho ni ng'ato noher her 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 herri her gir wadu kaka iherri iwuon. Koro mae gima onego waher kendo onego wawuo gi jowa ni girwa ni mondo wachung' kod lolwe ni ma to marwa. Erokamano kuom wach Nyasaye ma Ruoth miya kwachako higa mondo waromie ka kendo mondo wawuoye. Chunya mor ahinya nikech achako higa manyien tibendi inena kawuono nikech wachako kod higa manyien. Chunya mor ahinya e nyim Nyasaye kendo chunya il ahinya nikech Nyasaye okalo kodwa kendo wachopo mwaka manyien ni. Agombo mondo ing'e to ma wuoyo kodi an Pastor Leonard Omondi mar kanisa mar God of Eternity Church wanwang're e piny mar Dandora, Nairobi ka. God of Eternity Nyasaye otimonwa ng'uono, wanwang're Nairobi ka, wanwang're kuonde mopogore opogore kaka Muhoroni, wanwang're Oyugis, wanwang're Bomala, wanwang're kuonde machielo kendo ago Nyasaye erokamano ahinya kuom bishop ma mara Bishop Kavod ma be osechung' koda kod kanise duto manie bwo Bishop Kavod ma watiyogo kanyakla. Nyasaye ogwedho mang'eny. Chunya go erokamano ahinya ni jaoda Pauline, chunya go erokamano ahinya ni, ni washirika duto mag kanisa mar God of Eternity Church Dandora kod kuonde machielo. Adwaro ni mondo wawuoye wach Nyasaye ma Ruoth ora ka to jawinjo mara nyuth mondo otumnu maber kwachako higa manyien mondo nying Nyasaye nonwang' duong'. Erokamano. Yiena mondo wasom kodi Muma mondo wawinj ni Nyasaye wacho ang'o kwachako higa. Nitie wach manadi ma Ruoth ne miya na ka wachako higa onego wawinj kaka jatichne. Nitie wach mane Ruoth ora ni wach mo nitie mogombo mondo wawinj kwachako higa. Muma wacho kama kisomo Isaya 6:8, Isaya 6:8, Muma wacho kama. Bang' mano nawinjo ka Ruoth Nyasaye wacho niya, Ere ng'ama daor? Koso ng'ano ma dibed jaotena? An to ne adwoke niya, Ere a, an ema mondo iora. Muma machielo Timotheo mar ariyo kar ariyo wacho kama, Omiyo in nyathina, Timotheo mar ariyo ariyo achiel chakre achiel wacho kama, omiyo in nyathina, bed motegno kuom ng'wono ma wan-go kodi, ka wan kuom Kristo Yesu. Weche duto mane iwinjo ka apuonjo e nyim joaneno mang'eny, to in bende nyaka inyis joma igeno, ma bende nyalo puonjo jomoko machielo. Nyasaye wagoni erokamano. Ma en higa manyien, ma en thuolo makende, ma en ng'wono makende michako kodo kodwa Nyasaye mantie. Chunya mori e nyimi osiepna nikech isechako kodwa higa kendo kata janeno mawa gi Nyasaye ochopo higani nikech ng'wono kod hera mari mitimo. Nakwayi wuora ni kabet e mbele jogi kiora mondo abed gir tichni kaka tung' mari nitiyo koda to ruoth an kik nena to dwoka piny kiting'ri malo iya mondo abed gir tich mitiyogo mondo nyingi onwang' duong'. Chunya goyoni erokamano kendo chunya pako nyingi. Erokamano kuom jawinjo mara misemiya. Yaw chunye kendo yaw pache kendo kendo miye thuolo mondo owinj wach mari miketo kuomwa kwachako higa. Kwachako chak kodwa, nyingi onwang' duong' kod loch weche te e hapi nying Yesu ma Jawar. Amen. Erokamano. Chunya go erokamano ahinya ahinya jawinjo kendo janeno mara kuom ng'wono makende ma Ruoth timonwa mondo wachak higa. En thuolo makende ma abiro mondo wawuo kuom wach manadi ma Ruoth chak wuoye kodwa ka wachako higani. Muma wuoyo i Timotheo kawacho kama, nong'ere malong'o ni ot moro amora nitie gik tich mopogore opogore. Moko los kod lowo, moko los kod dhahabu, moko los kod, kod gik moko los kod bao, moko los kod, kod gik mopogore opogore. To kata kamano, gik tichgo, Muma wacho ni ka ng'ato oikore, titiyo kod mopuodhore, titiyo kode tich mogen. Ka ng'ato oikore mopuodhore, titiyo kode tich mogen. To nga ng'ato kotimo kamano, titiyo kode tich aticha. Wach manadi ma Nyasaye ora mondo awuoye kawuono en bedo jaadiera e tich ma Nyasaye omi. Nyasaye wuoyo kapenjo e Muma mar Isaya Mowacho ni bang' mano nawinjo ka Ruoth Nyasaye wacho niya, ere ng'ama daor? Nyasachwa mokora mondo awuo kodi ne gombo kabisa ni higa mwachako manyien, higa mar 2022 ma Ruoth otimoni ng'wono to timona ng'wono ma wadonjo ni osiepna, Nyasaye ne gombo ni be oyudie ng'at moro mioro. Ng'ama ioro en ng'ama Ruoth osebedo go osiep. Ng'ama ioro en ng'ama ruoth ong'eyo. Muma wacho ni ji ariyo ok nyal wuotho kanyakla ka ok giyiere. Ma emomiyo ruoth ne gombo ni kapok higani e, idhi mabor kod higani to odombo ni mondo unwang'ie thuolo mondo uwinjre kode mondo uwuothie kode mondo ibedie osiepne mi mondo ibed ng'ama nadi monyalo oro. Mowacho ni ji ariyo ok nyal wuotho kanyakla ka ok giyiere. Ma emomiyo ruoth ne gombo ni mondo itimie thuolo mari mondo uyiere kode kuchako higani. Mondo ibedie ng'ano ma nonyalo oro, ibedie ng'ano ma ruoth ne nyalo tiyo kodo. Wach ma miyo ruoth oro wachni, ogombo mondo oyudie joge minyalo tigo. Osiepna, dhano manyo tich, kendo ka wan kata Nairobi ka, gima chiel ma ji cha, ma ji chando ji en ni ji manyo tich. To Nyasaye wacho wach moro, nono bende nitie ng'ama dang' oor. Ng'ama iorono mano ng'ama ruoth omiyo tich. To Nyasachwa nyalo mi tich, tich ma ng'ato ang'ata ko, yani chudo mare eh, ber moloyo chudo mar dhano. Kendo dhano manyo tich Nairobi ka matek, ma dhano luoth Nairobi ka, ka ji temo ma manyo tich bed tich be. Kata kamano wach mang'eyo ni Nyasaye to wacho kama, openjo e mwa mwasomo ni to ere ng'ano ma dang' aor? Ng'ama ioro kod Nyasaye en ng'ama jaadiera. Ng'ama ioro kod Nyasaye en ng'ama ochiwore. Ng'ama ioro kod Nyasaye en ng'ama en emochiwore, en emoyie. Ok en ng'ama ochun. Ok en ng'ama idhiro nodhi. Ng'ama Nyasaye dang' or. Ng'ama Nyasaye nyalo tiyogo. Nyasachwa gombo mondo joge odag e ngima maber. Mak mana ni wach mosechandowa ni ji osebedo ka dwaro mana gik ma dokonygi. To Nyasaye dwaro joma dotigo, to dwaro joma jaadiera, joma nyalo yudore, joma ochiwore mondo oti kodgi. To onge Nyasaye kinyal tiyo kodi mondo ibed gir tich ma Nyasaye, to Nyasaye jwang'i. Ng'ama Nyasaye obe oiko mondo obed tich gir tichne en Nyasaye mong'eyo ni ng'ato ang'ata motiyogo en gir tich mare. Ng'ano nyaka bed ng'ama kata koor kamo to en ng'ama owinjore. Nyasaye nyaka losi mana kiyie mondo olosi. Nyasaye ok nyal oro ng'ama pok olos. Nyasaye ok nyal oro ng'ama kia adiera. Nyasaye ok nyal oro ng'ama kia ng'wono mar Nyasaye. Nyasaye nyaka ket ng'wono mare kuomi koori. Ma emomiyo openjo ni to ere ng'ama dang' aor? Jowetena, kwachako higa manyien, nitie jogo machandore mang'eny. Nitie jogo ma pok wach Nyasaye ochopo kuomgi. Nitie jogo ma kia ng'wono mar Nyasaye. Nitie jogo ma, ma gik ma gikale omiyo giselalo geno. Kendo kata ka jomoko wuoyo, jomoko wacho ni an ok abi go kura higani nikech ang'o? Jomoko paro ni goyo kura mare nyalo miyo oket geno. Jomoko oselalo geno. To abiro mondo awuo kuomi. Ok akwer ni kik igo kura, kura to ibiro goyo kuom ng'wono mar Yesu. To abiro mondo awuo kodi jawinjo mara ni Nyasaye to dwaro joma dotigo nikech ok odoti kodi ka ok dochung'. Kod chudo ma piny mwadakie ni ongogo, en ema en kod ng'wono ma piny mwadakie ni ongogo, en ema en kod ber duto te. To berno ok onyal timo ne ng'ama dak or, berno ok onyal timo ne ng'ama oluor, berno ok onyal timo ne ng'ama wiye tek. Jawinjo mara, Nyasaye ora kawuono mondo awuo kodi. Nogombo mondo onwang'ie jaadiera. Ogombo mondo onwang'ie ng'at moro monyalo gen, ng'ama inyalo gen. Ogombo mondo onwang'ie ng'at moro monyalo mako, minyalo mak lwete, ng'ama kata koor kamo to gima ooreno nyalo, onya, report nyalo duogo maber. Nyasaye gombo ni higa manyien mwachakoni onwang'ie jal monyalo tiyogo, oyudie jal moro minyalo mak lwete, onwang'ie jal moro ma kata koor kama pesa nitie to onyalo duogo gi ripot maler, onwang'ie jal moro ma kata koor kama oorie gik mabeyo nitie, gik ma lombo wang' nitie, to ogombo ni onwang'ie ng'at moro ma kata kooro kamo kata kodok kod gik mar kanyo lombo wang' machal nade, to ng'ano biro dhi gima noore, ok bi dhi gik malombo wang'e. Jowetena, agombo mondo iwinj wachni. Nyasaye keto wachni e chunya. Noneno ka oganda ne chandore. Gimomiyo oganda ne chandore, oganda ne gin joma ok nyal gen. Gimomiyo oganda ne chandore, oganda ne gin joma ok odewo ng'eyo nang'o ma Nyasaye dwaro. Nyasaye gombo mondo wawinjie dwonde. Ogombo mondo onwang'ie jomoko monyalo yie ting'o musik jomoko mok oketo gima gidwaro mbele. Ji mang'eny dwaro ng'eyo ni ang'o michule, ang'o modhi yude. Nyasaye ok odich kod gima idhi yudo mondi, odich kod chuny mar ting'o jomoko malo mondo omak lweti. Mano e wach manade ma Ruoth ora kawuono, ni Ruoth manye jomoko ma jaadiera. Owuoyo kod Timotheo, konyiso Timotheo ni Timotheo, wuoda mageno, ok wuoda wuoda, wuoda mageno. Omiyo in nyathina, bed motegno kuom Ruoth ma wan go kodi, ka wan kuom Kristo Yesu. Weche duto mane iwinjo ka puonjo e nyim joneno mang'eny, to in bende nyaka inyis jomoko ma igeno, ma bende nyalo puonjo jomoko machielo. Nyasachwa gombo ni weche duto moseneno kwatimo maber. Nyasachwa gombo nonwang'ie jomoko manyalo timo nendi ni ripodi ber. Nyasachwa gombo in nyako e kinde machalo kama, e kinde ma nyawa kalegi, Nyasachwa gombo noyudie jomoko ma kowuoyo kuomgi ni in nyako kata kama intie, e gweng' kama intie, e taon kama intie, onwang'ie jomoko manyalo timo onendi ni in ng'ama ber. O Nyasachwa gombo nonwang'ie in dichuo, ni onwang'ie nitie jomoko manyalo wuoyo kuomi maber, joma nyalo ndiko ripodi mawacho ni ng'ani no ng'ama jaadiera. Nyasachwa gombo ni in jatich Nyasaye, onwang'ie ripodi ka en ripot maler, ripot migeno, ripot ma jomoko owinjo to wacho ni ma en koth Nyasaye. Nyasachwa gombo mondo owinjie to in jaadiera. Joadiera gin jogo ma biro lamo Nyasaye kata ka piny tek, gin ok gibi dhi kaka piny dhi, gibiro lamo Nyasaye ka piny ber kata ka piny rach. Mano ng'ama jaadiera. Ng'ama jaadiera biro lamo Nyasaye ma kata dho kech kaye kata oyieng', obiro wacho na an tekona ni kuom Nyasaye, an genona ni kuom Nyasaye. Mano ng'ama jaadiera. Ng'ama jaadiera ok bi tiyo tich Nyasaye kata ok obi timo gima onego otim nikech e gima odhi nwang'o. Obiro timo ni nying Nyasaye onwang'o duong'. Nyasaye manyo jaadiera. Nyasaye manyo ng'at moro ma kech wuoyo wawuoyo ni koro wachomo higa manyien, odwaro mondo omak lwet ng'at moro to en ng'ama jaadiera. Ojaadiera kuom Nyasaye, ojaadiera kuom jopiny. Muma wuoyo kama, Paulo ka wuoyo kod Timotheo ma wuode, to onyiso Timotheo ni wuoda, Nyasaye omi ng'wono mondo weche duto mane ineno kuoma onego ing'e ni nitie mana ng'wono kuom Kristo. Onego ing'e ni Kristo kende ema nyalo medo ng'ato teko, to obiro medo ng'ato teko ng'ano ma jaadiera, ng'ano ma gimoro amora moket kuome onyalo keto kuom jomoko, ng'ano ma puonj mabeyo mag Kristo mane owinjo onyalo keto kuom jomoko, ng'ano ma gik mabeyo, ng'wono ma Kristo otimone onyalo timo ne jomoko, ng'ano ma kano ka konwang'o gimo to owacho ni manigo Kristo ema otimona, abi atimo ne jomoko. Ka wachako higa manyien, Nyasachwa gombo mondo onwang'ie jaadiera. Timotheo, Paulo puonjo Timotheo ni Timotheo wuoda, weche duto misegawinja ka puonjo kuom janeno, weche duto misegawinja ka puonjo, puonj jomoko minyalo gen. Osiepne Nyasaye dwaro joma inyalo gen. Be in ng'ama digen kuom kuom wach manade kata kama ji onge? Be inyalo tum nendi? Nyasaye gombo mondo one ka in ng'ama inyalo geno kod tichne. Nyasaye gombo mondo one ka in ng'ama inyalo geno. Familia ni kowach ni otum nendi, onego tum nendi kingima, ok itho, onego tim nendi. Nyasaye gombo mondo otim nendi kapod ingima ni in ng'ama digen, in ng'ama ng'ama winjore, in ng'ama kare. Nyasaye gombo ni ji otim nendi kapod ingima. Nyasaye gombo. Nendi dang' tim nadi kapok itiyo? Nendi dang' tim nadi kapok oori? Nendi dang' tim nadi kapok iketo mwandi lweti mitiyogo maber? Nendi dang' tim nadi kok iyie mondo ori, kok iyie mondo ilokri? Nyasaye gombo mondo nwang'ie jaadiera. Osiepna joadiera gin joma lamo Nyasaye. Jaadiera gin joma oyie ting'o musik jomoko ma kata pek. Joma jaadiera biro ting'o musik jomoko. Muma wuoyo nitie jathanyo moro mane owetene ma e gweng' nomake to tere kuom Yesu, omake ka ting'e kotere kuom Yesu. Muma wacho ni kane gichopo e ot kama ne gidhiye, kama Yesu ne nitie, ot nopong' mane dak gidonj, to gifwenyo ne giamua ni giting'o jalni, giamua ma giidho malo, ma giidho tado, ma gigolo tado, ma giting'o ng'ano kod ng'ango mare molwar e tiend Yesu. Ang'o momiyo mano ne timore? Ne giamua ni gin jaadiera, ok ne gitim mondo onegi, kata kotem mondo ogeng'gi. Mowacho ni ot nopong' ma kama ne gidonje ne onge, to nikech ne gin joadiera, nikech ne gin jomigeno, nikech ne gin joma dokwan, kane gifwenyo ni koro kama gichope yo olorore, to ne giidho malo. Wanyisi ng'ama igeno ni kiidho malo to Nyasaye biro a ni malo mamak lweti nikech in ng'ama igeno. Gima Nyasaye rito mondo one ka wachako higa manyienni mondo ok nwang'ie dichuo, mondo nwang'ie dhako, mondo nwang'ie wuoyi moro, mondo nwang'ie nyako moro matin, kata jaber machal nadi, to be berno digenigo. Nyasaye manyo jawuo inago, Nyasaye manyo chwa inago, Nyasaye manyo mona inago, ma biro wacho ni an kata ka dichuo remo oweya to abiro bedo dhako migeno, ibiro bedo dhako ma Nyasaye ma pod tim nende kata ka dichuo ema oa. Nyasaye manyo ji inago e kinde machalo kama. Nyasaye manyo ng'at moro ma wacho ni kata kodok kod familia na ero sherehe ni nyoket kama ketho, lakini kawuono awinjo wach Nyasaye, adwa mondo abed ng'ama igeno kata kodoko ni wich kuot nyosemaka. Nyasaye dwaro jomigeno, joma kata ka weche tek to pod inyalo nwang' ka gichung' e chonggi, ginyalo wacho ni ndiyo, osekethore, osebedo marach, lakini onge ng'ama ditimnwa ng'wono mopogore gi Nyasaye. Nyasaye manyo dhako moro, Nyasaye manyo wuoyi moro, Nyasaye manyo dichuo moro manyalo timo nende, manyalo yie mondo ore, manyalo nyiso ji ni jowadwa, asekali matek, mak mana ni Yesu pod en Ruoth, Yesu pok olokore. Nendi ne ma ji oritoga. Wa wach ni osiepna, ni nyalo bedo nitie gima ikale ma jomoko orito mana mondo iwinj ni mondo itimoga neno man amalo mondo itimie neno gima Nyasaye osetimoni. Wachno biro konyo jomoko. Amalo mondo imakie e lwet jomoko. Amalo mondo iwinjie wach ma Nyasaye keto kuomi. Nitie mich ma Nyasaye keto kuomi midwa nochop ne jomoko, idwa nochop ne oganda moko, idwa nochop ne familias moko mondo ginwang' konyruok. In gir tich mogen. Paulo wuoyo kod Timotheo. Onyiso Timotheo ni Timotheo ma wuoda, ng'e ni in gir tich mogen. Ng'e ni gima oketo kuomi, jomoko onego onwang'. Weche ma aketo kuomi, ng'wono ma Nyasaye omiyowa, ng'wonono waket kuom jomoko. Ng'wono ma Nyasaye omiyowa, ng'wono wamak go lwet jomoko. Ng'wono ma Nyasaye omiyowa, ng'wonono wachungo gi jomoko. Timotheo wuoda, wach manadi mipuonjri kuoma, Kik iling'a aling'a. Wach ng'wono manadi minwang'o kuoma, ng'wono jomoko bende oyudie. Timotheo wuoda, rieko minwang'o kuoma, puonj jomoko migeno mondo gibe gipuonj jomoko. Ok iji ajia jomigeno. Wa wach ni in ng'ama igeno ni Nyasaye biro medi teko nikech ng'wono moketo kuomi. Ibiro gatwa kinde te nikech gima itimo. Ng'ama oling' ma onge gima wuok kuome kadonjo kuom jomoko, gima biro dhi maber kuome onge. Wanyisu jowetena ni ng'ato ok bi gatwa e ngimane kok ogolo gima Nyasaye omiye moyie kuom jomoko. Onge ng'ama biro dhi nyime maber ka gima ber man kuomi ok okonyo jomoko. Ng'wono ma Nyasaye otimoni ok ipimo ne jomoko. Gik mabeyo ma Nyasaye otimoni ng'ama ong'eyo onge. Wach man kuomino Nyasachwa gombo mondo ikete kuom jomoko. Ng'wono man kuomino Nyasachwa gombo mondo ipuonje jomoko migeno. Rieko ma Nyasaye oketonino Nyasachwa gombo ni higani mondo nyinge onwang' duong'. Gima oket kuomi ket kuom jomoko migeno mondo nying Nyasaye onwang' duong'. Chunya goni Nyasaye erokamano, jawinjo mara, Nyasaye wuoyo malong'o, nogombo maber, nonwang'i ka gima iketo oketo kuomino. Gima oketo kuomino. Obed ng'wono mar puonjo wach Nyasaye puonj jomoko. Hono ma Nyasaye otimo ni pim ne jomoko. Ngima ma Nyasaye omini goni Nyasaye erokamano mbele jomoko. Gimoro maber ma Nyasaye otimoni ket kuom jomoko. Rieko ma Nyasaye oketo kuomino oket kuomi mondo opuonj jomoko. Ng'wono ma Nyasaye otimoni opuonj nyiso onyiso Timotheo ni Timotheo ma wuoda wang'e ni wadak kuom ng'wono. Ng'wonono jomoko yude kuomwa. Jogo bende okete kuom jomoko migeno. Ma e wach ma Nyasaye gombo. Onge ng'ama onge gima ber man kuomi. Osiepna nitie gima ber man kuomi. Mama nitie gima ber man kuomi. Tiga manyien mwachako ni kik wachak mana ka waywak, kik wachak mana kwa complain, kik wachak mana kwa laumu jomoko, kik wachak kwa kiare, wachak ka wabe wang'eyo ni ng'wono motimnwano onego watim ne jomoko. Chunya goni Nyasaye erokamano. We nying Nyasaye onwang' duong' kod loch. Kimako lwet ng'ato, king'eyo ni en ng'wono emidakie, wek dhi. Joma, joma, joma Nyasaye biro ting'o gin joma oting'o jomoko. Joma Nyasaye biro ting'o msikgi gin joma omako jomoko. Joma Nyasaye biro mako go, go kod atua gin joma bende ogo atua gi jomoko. Jomoko obedo nigi mizigo, ok oling' aling'a. Ma e wach maneni ma Ruoth oro osiepna mondo awachni kawuono ni in in gir tich mogen. Gima oket kuomi mogenno puonj jomoko. Ke jomoko dhiye maber gi kokalo kuomi. We jomoko dhiye maber nikech in. Nyasaye penjo ni ana or ng'a? Ng'ama ioro en ng'ama jalamo. Ng'ama ioro en ng'ama jating' muzik jomoko. Ng'ama ioro en ng'ama oyie ting'o gi mapek. Ng'ama ioro en ng'ama oyie bedo jaadiera nyaka ka tho. Ng'ama ioro en ng'ama igeno. Ng'ama ioro ok en ng'ato ang'ata. En ng'ama Nyasaye ema nyaka geni. En thuolo makende ma adwa mondo alam kodi Nyasaye mondo ifweny nitie ng'wono, nitie adiera, nitie hera mar Nyasaye maduong' e ngimani. Adwa mondo alam kodi Nyasaye kama intie mondo ifweny nitie ng'wono. Ka ng'ato ogolo gima Nyasaye oketo kuome to oketo kuom jomoko. Wek ling' aling'a owadwa, wek ling' aling'a nyaminwa, wek ling' aling'a osiepna. Nitie ng'wono maduong' ma Nyasaye oketo kuomi ma kaw iket kuom jomoko mondo nying Nyasaye onwang' duong'. Kaw iket kuom jomoko mondo opak nying Nyasaye. Jok migeno, wek tho kod gima in go, wek bedo ng'ama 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 gima nwang'o ok onyal miyo jomoko, wek bedo ng'ama en kende. Nyasaye ok odwa ng'ama ni kende. Nyasaye dwaro ji kamakore. Nyasaye dwaro ng'ama ting'o nyawadgi, ng'ama kawo nyawadgi bedo ne mzigo. Mano e ng'ama Nyasaye dwaro. Adwa mondo alam kodi Nyasaye kama intieno mondo nying Nyasaye onwang' duong'. Adwa mondo alam kodi Nyasaye kichako higa ni mondo ibedie kod mzigo mar mako lwet jomoko, bedie kod mzigo mar ng'eyo ni tie ng'wono moket kuomi, ng'wonono okonye jomoko, ng'wonono omakie lwet jomoko, ng'wonono otaye jomoko, ng'wonono jomoko otimie neno ka higani rumo ni kokalo kuom ng'ane Nyasaye nyo omako lweta. Ng'wono moket kuomino jomoko oyudie en ng'wono osiepna. Wek neno ni en in ok tiyo ni giminwang'o emidewo. Wek neno ohala. Ohala nitie ka ng'ato omako lwet ng'ato. Ohala nitie ka ng'ato ochung' kod ng'ato. Ohala nitie maduong' ka ng'ato omako lwet jok moko machandore. Nyasaye gombo kamano. Ka wachako higa, nitie ng'wono moket kuomi, we jomoko oyudie. Nitie gire gir tich ne malich moketo kuomi, ketie kuom jomoko. Ogombo ng'ama door, an oor mana ng'ama jaadiera, ok ng'ama jamima, ok ng'ama ngudi. Obo mana oro ng'ama gimoket kuome onyalo keto kuom jomoko. Nyasaye ma jang'wono, Yesu ma jakech, chunya goyoni erokamano. Erokamano kwachako higani. Ruoth iwuoyo mondo awuo kod jogi. Ipenjo ni ng'ano ma dang' ior. Ipenjo ni ng'ano ma dang' imak lwete. Ipenjo ni ng'ama fwenye nitie gima ber man kuome. Ipenjo ni ng'ama fwenye nitie ng'wono miketo kuome modwa keto kuom jomoko. Ruoth miye teko, Nyasaye miye nyalo, Nyasaye miye ng'wono. Kik ng'ato ne gima onge kuome, nikech ng'ato ang'ato momumo wiye piny mogo chonge mowinjo wachni nitie gima ber man kuome. We gino dhi kuom jomoko mondo ka ka higa mani rumo to nyingi onwang' duong'. Ruoth chak kod jowete higani. Alamo Nyasaye mantie ni chak kod Lolwe TV higani Nyasaye. Kel ng'wono makende, kel kech makende, kel, kel, kel hoch makende. Nyasaye kel rieko ma TV ni ne ongogo mondo oyudre ka. Mak jogi Nyasaye, mak jotichni, mwandu ma kambini dwaro. Nyasaye in wuon mwandu kod dhahabu. Mak siyo mag kambini, mak jotelo te mondo nyingi onwang' duong'. Jehova goni erokamano. Lolwe TV biro go okang' maduong' kokalo kuom ng'wono kod hera mari nikech tich ma gisetiyo. Nyasaye tijgi mondo oluwgi. Jogi osetiyo matek mondo nyingi onwang' duong'. Tich mar Lolwe TV mondo oluw Lolwe TV kuom ng'wono kod hera. Jehova go erokamano. Ibiro paro jotich duto man ka. Ibiro chung' kodgi kikelo rieko, kikelo mwandu, kikelo gik moko duto madwarore mondo kambini ogo okang' kendo. Ma en higa ma ka watieko to kambini dhi goyo celebrate nikech e ng'wono kod hera mari. Isetimo maber. Ruoth wagoni erokamano. Chung' kod jogi, par jotich duto te. Nyasaye mantie, par jotichni matiyo bwoye Bishop Cavod, par jonyuolna Nyasaye, par kanisani mar God of Eternity. Chung' kod jogi te mondo nyingi onwang' duong'. Agoni erokamano nikech in Nyasaye ma jang'wono. Host mara Nyasaye, achiwe e lweti, nopar Nyasaye, miye teko kod ng'wono nyadichiel kendo mondo nyingi onwang' duong'. Nyasaye wach mwachako kodo kod higani ni wanenie kambini kitimo maber, wanenie kambini kiting'e malo. Kambini osekonyo ji mang'eny, kambini osemako lwet ji. Nyasaye be mak lwete kaka nyo omako lwet jomoko moting'o malo. Nyasaye wago erokamano nikech eh, Lolwe TV dhi bedo TV maduong', dhi bedo station maduong', dhi bedo kod gik kod duto te madwarore mondo nyingi kende monwang' duong'. Wagoni erokamano nikech isetimo e ha piny Yesu ma jawar. Amen. Shalom, shalom, shalom.